inspired a national movement for dignity, healing, and restoration. We are here to archive the painful chapter of the long fight against Jiga infestation, which affected over inigwenge kumake makono mano mika bitis keme giwacho ni kaber joge kuma bendo yud kod ketho gwe kuma bago ng'anyo cholo tulo kendo ketho mono pogore pacho ka endi owinjiro chwale nyimdo kendo kawo negi chik kodorore koda pen chik no pacho ka endi. I want to challenge the Inspector General of Police. Bwana IG, don't allow those kind of games to go on in our country. Nowadays, there is a culture that is coming up where criminals, they create a poster, they say there's going to be demonstration on such and such event after police have done their job. We want to tell our judges and the judiciary after police have done their job. We want to tell our judges and the judiciary, stop the cheap judicial activism. The same way Article 37 provides for the right to protest, it gives me equally the right to go about my business without being interfered by those that are going about their business in the street. Do not use the high prices of fuel to say that the president is not working. He's doing. Stop hiding behind other places. Stop hiding behind other places. Hawezi panda ndege hapa, uende pale UK, alafu unapiga simu na WhatsApp. Kama ni mwanaume, piga the normal phone na ukuja hapa ground tukutane. Achiel kuom jogo mabende koro chunga kendo biro laro koma mar jatend piny Kenya mane yiero maduong' mabiro higa mar 2027 migosi Fredo Kengo Matiang'i sani koro to owuok oko kendo yango ni moko kuom jo od bura mabende ni duond buch siasa mar DCP ma hotelie kod ka migosi Rigathi Gachagua nitiere kaka osebedo kalidho winning. Tutashinda. I'm telling you. Kiona mood ya country vile iko na mazungumzo yale tuko nayo na watu, sisi hatupendagi kuringia watu kupiga. Sisi tunasema tukutane mahali kazi iko. Baadaye majibu itajisemea yenyewe. Ama namna gani? Na huko msema kweli ni mwananchi na tutaenda pale tuzungumze na wananchi. Sababu Wakenya wanatujua sisi wote and they know what we can do. Wakati wa uongo sasa umemalizika. Kila mtu anaona ukweli mahali huko. Twende. Wale walitubebea Biblia hapa kubwa kudanganya watu, wakati wa uongo umeisha. Sio kila mtu anapewa nafasi ya kufanya kazi na Jodito donbu sasa marodiem manya bade noero maseme sub county romo noero mabende kithor mare maduong' nen jiwo achiel madon bura noero anyato kotelo ne romo maket kod mano mabende donbu sasa marodiem geno bago giko madweni chieng' tarik 31 ng'eri bende ne opor kod jod bura noero makisumo Central Dr. Joshua Dongoron. We are here today as elected leaders. And as we are here today as elected leaders and as aspiring leaders. This is not the only meeting we are holding, aspiring leaders. This is not the only meeting we are holding. We've had that we've agreed as ODM that we are going to build the party from the grassroots and we will build this party and we will unify. And unite behind our party leader, Dr. Buru Ginga. Telne gi koda ka ker margi mano jaduong' Odungranda. Jodongo go koro to golo kwayo makende ene oganda duto ka achiel koda ka jotelo ka wuok e gwenge go koma ka luwo mondo mione ni okelo kwe makende kendo giwere koda ka wiche go koma nyalo seyo tulo e kind oganda. Tadu wan mondo gibe together. Danga telo no ganda moriere tir. Nikech danga telo no ganda moriere tir. Nikech wadwaro kwachi Ruto ko buro bedo piny. Wadwaro kwachi Ruto ko buro bedo piny. Kanyango bedo piny. Torengo bedo piny. Jogi tim mag yiero duto mag piny. Torengo bedo piny. Jogi tim mag yiero duto mag siasa. Kata koro wangi dhi yalo mna kwetnero koro wacho ni mano tim mabende koro gi kwedo malich mokalo kabende giwacho ni pol onego giket wigi kanyakla kaka jodongo bende wuok e county Roma Migori mok jaduong' achiel manyalo sidhore oko kata wuok gin mok gikawo nying jaduong' ker bende gituo kamano. Jomoko chokore kato tiyo gi nying ker riyogi ni achiel kuom joma no sidho ja siasa madwa chung wadwa nyiso jok manotimo makosa no
ni wan kodgi kendo wakawnegi atua. Action must be taken. Ok wadwa ni ng'ato tugo gi nying jaduong' maduong' mwaluoro man wasidho gi nyasi ayanga kato jomoko dhi tugo gi nyinge. Omiyo chung' ok en gimoro ma ji to chung' achung'a ni ng'ato biro no chung'. To ka wang'iyo integrity mari to samoro ok oromo mondo mi kata mana gima wadwacho ni dwaro no omiyi. Omiyo wan wadwa ni wawach ni joma nodhi timo gima kamano manoluongi gin joma bondege manotero mago ero joma ege manoyondo. Jaduong' Riogi Square yango ni magi gik History man sona west marito gi sona history marito ni kae magigi. History man sona west marito gi sona history marito ni kae magigi timore. To ng'at makama oa kanye akwane ni en ng'ama nowhere makia. To ka ng'ama dwaro mondo mi asidhe to biya kuoma kama bede go gi members maga mondo bi onyiswa the reason momiyo dwa ni sidhe. Tisidhe yo maler. To gik makamagi gin gik maketho community. Nasiemo josiasa ok natam ng'ato dwaro. Gidwara e dwerogi to kik gidwar gi nyinga. Omiyo nasu kalatvlive kowuok e kar chung' od bura ma Suna West County ma Migori nyinga Gor Collins. Kama dhie county ma Homa Bay eni hatuna barabara hata kidogo. Hatuna barabara hata kidogo. Enyewe barabara kimeharibika kabisa. Tunashangaa ni nani tuliyechagua ambaye anaweza kutusaidia kwa barabara. Mtu yenyewe hauwezi ukapita. Ukiwa na mgonjwa ukiwa pande hii hapa hivi, hospitali zote zingambo hii hapa. Hauwezi ukafikia. Huduma zote tunapata huku. Hata huduma center tuliwekewa huku. Hatuwezi tukapita. Hatuwezi tukafika. Tengeneza hii barabara ya hapa Ulaya. Ndio tunaweza pita. Wamama wengi wao wanateseka. Kuna mama wenye wanaenda kuzaa hawezi pita kwa hii barabara. Wengine wanakufia kwa njia, wengine hadi wanaumia. Juu hakuna venye wanaweza fika kwa hospitali. Mvua ikinyesha hii barabara hatuwezi pita. Juu maji inajaa. Inabidi tusunguke Uganda. Kitu yenye naweza kuomba, tafadhali tutengeneze hii barabara ndio at least tuweze kupata usaidizi. Ikromo gikopogore koda weche geko mag apeni geko mariche county ni roho ma Migori wa report koro yango and many other forms of mistreatment. Just recently, we witnessed a tragic case where a medical intern at a public hospital was alleged to have committed suicide, citing mental torture from their supervisors. Any form of abuse, whether physical. Migosi Kimani Ngunjiri koroto wuok oko tung' mosuo koda ka jatend piny Kenya Laktar William Ruto bende koroto wacho ni osebedo ka oling' ewi weche moko ma osebedi ka iwacho koda ka moko kuom jotelo ma oluore. Kana oloso jatlono koroto wacho ni ling' mar jatend piny Kenya koroto nyiso ni osiro weche makamago ma bende koroto gin weche go mabeyo kendo gin weche go ma koroto nyalo seyo tulo e pacho. Your Excellency, the President. Kwa sababu you are to talk after him. Ukikatana na hiyo maneno useme wewe unahubiri amani na kuunganisha watu yote, and you are the president of this country, you cannot agree to people who are provide no maraba kinike kuma beno gane jo Kenya ne obago ng'anyi pacho kaindi kane gikwedo nego mo matek ma bendo sedho e pacho kaindi kinde gweko mokalo chien. Daniel Ndia yande obila gweko chielo kata kamano e kare no Roma bende oyude mogo mapile kata tich bank no ring kode e level 5 mano marka thiete gwengwe kuma Kiambu kama tende weche gi kuma thietho yango ni osebedo kodhi nyime kod yudo weche gweko. Venye nilipigwa nilianguka hapo chini. Nikaokotwa na wenye tulobebanga dawa wakanipeleka hosi Ruiru. Ndio tukaenda Ruiru wakanituma huku Kiambu breed sana. Kinive nilifika huko Ruiru private wakanifanya first aid. Nikaacha kubreed wakanituma saa huku. Naweza mwambia ni asante juu ya kunisaidia. Namshukuru tu Mungu amsaidie hata muonekania. Sina ubaya naye lakini akishuta hadi yako na huruma juu atashuta na. That is excusable because my client was not a threat at all to the safety of anyone, and therefore there was no justification of shooting him at close range. Yokoromogi dakika osekalo kanyo 37 bang' sa 12 kugwen maket kod maendi gi kanyo be mwacho pwe giko marido weche manyien mabende wakelo no Mokinyi ni eri noni matot ng'ise ni ogochne gi openjgi.
Getang'e ni giwinja ni enolde. Awinjo ni wuok tich be enolde. Is it wuok tich when? First of? Wuok tich will be 1st of June. Ma wadhi bedo kanyo gi holiday. Ni Wajir County this time. Neno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar bang' skul. Chenro mar bang' midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar bang' skul. Chenro mar bang' skul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar bang' skul. Chenro mar bang' skul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar bang' skul. Chenro mar bang' skul chakore saa 10:30 ma midhiambo.
kuma yando wacho ma okodhi kare momiyo sani koro to iluwe. Okodhi kare ne ng'ato koso okodhi kare nikech chik. No way about Wakikuyu. Eyo ma ok owinjore kotudo gi Mungiki gima notimore 2007. A stint at the helm of the Kenya National Commission on Human Rights and thereafter election as the first Mombasa senator in 2013. The outspoken lawyer is now the UDA Secretary General. His party position is, however, on the line owing to offensive utterances construed as feigning ethnic. The judiciary and the police. Lawyers have now warned Inspector General Douglas Kanja that failure to enforce the order could in itself amount to contempt of court. Jal moro mabelugo ni Charles Kerich nyakoro double with some guest house now charging 3,000 per room from the usual 1,500. What is that? 1,500. What is that? Hey, ichifulicho tukono ya. That is expensive to them. 3,000. Koro gineno nigi Gidabu matuno mar cancer nyoro. Chando. Yes. But the kanyo in Kenya among countries at high risk of Ebola. Piny Kenya kore na chiel kuom pinje go mabende koro to nyalo onego bed gamo tuo mar Ebola. Yes. Idwa ni gibed motang' maliki mokalo. Koro mo gidwa ni gibed motang' na 5% pay as you earn relief in Mbadi budget. Kenya private sector is pushing for a 5% reduction as pay as you earn taxes across all income bands, saying the proposal will news tightens on UDA spokesperson Omar as leaders reject apology. Itie leaders ma wuok e wingo mag Mount Kenya manie UDA makoro dwaro mondo miyo thicheo kaka jagoro no. Gibe pinge. Weche go eko. Kagiwacho ni ok gidwa ne okwagi ng'wono. Yes, akoro wacho no odhi nyaka ite mar 5 kae to ite mar 4. Okwagi ng'wono. Yes, akoro wacho no odhi nyaka ite mar 5 kae to ite mar 4 piny kanyo en Koda kabila mabende giwuoke. Mano ni ite mar 4, mano mar The Daily Nation. Ito boke ni mara okay, awe so ite mar 5. Ite mar 5 ni mano mar The Standard Today. Eni osiepe Ruto. Sani koro chago koko malis mokalo. Ruto Prayoka uchel. Ekinde gogo nyakarom ga jong'ite maraboro mar The Standard Today. The Standard Today any pay slip to pay slip. Debts, mental distress push to pay slip. Debts, mental distress push teachers to the brink. Chal gima jopuonj kale matek Brenda. Educators tasked Educators tasked with shaping Kenya's future. Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot has now sharply criticized the judiciary over what he termed as lenient punishment handed to individual arrested during what? The protest. Naivasha kocha Kihara blast Ruto Onomar. Manawachmandi Sasomo Kanyero. Naivasha MP Jane Kihara has lashed out President William Ruto for what they describe as toxic working environment. Employees at the Life Care Hospital, including medical doctors, nurses, and the support staff, are alleging that racism was rife at the facility. Then Napia Brenda broko nyasomo weche gi kuma nitie iteno ero mar 10. Kwacha kod county ma Kericho. Natokana ni senator hits out at retired. Kako winjiro jew mondo mi oga tuono ero mano mar Ebola. Piny kanyo en ni former marital principal hall operator charged in silly case. I knew. Marital school principal David Gideon Kariuki and the school's examination hall operator Alex Kasaini Katayo were yesterday arraigned before Nairobi
en goro mar Katun kanyakla koda pach josomo kod pach jondiko mar Katun kanyakla koda pach josomo kod pach jondiko olak nyaka ite mar 13 diko olak nyaka ite mar 13. The question for the today any should Omar be taken. The question for the today any should Omar be taken to ICC of Arimax to ICC of Arimax. Yawo. Uto syllabus max. Yawo. Uto syllabus ngwachmanade ya. Ngwachmanade ya. Over careless use of AI. Over careless use of AI. Okay. Ite over careless use of AI. Okay. Ite mara Okay. Ite mara par koda beach lendo par koda beach lendo ite mara par koda uchiel gin pach jondiko gi pach josomo ekawan kanyo gi oboke mabalang maloso kuom parenting mabe adhia oboke mabalang oyudo mabende antie Kanu government will be guided by the principle of democratic African socialism. Here Kenyatta, Tom Mboya and Moi Kibaki celebrate on airing that Kanu had won the election. Moi Kibaki. Oh. Ite barapaya koda boro ma Standard and KenGen now is licensed to sell power directly to consumers, and Standard Chartered strikes on Iran as peace talk continues. But Ekoni Bende xenophobia fears cloud South Africans Africa Day celebrations. E piny Germany kocha Brenda, AI porn scandal deepens as actor faces domestic abuse claims linked to ex-wife. Proyo koda biro koni gin lendo go eko ma otim kod ute fwambo olak nyaka proyo koda boro dogo eko ma otim kod ute fwambo olak nyaka proyo koda boro proyo koda chiko gin weche mag tuke. Brazil hope and weche mag tuke. Brazil hope and Ancelotti will deliver their 6th World Cup. So much market colman ide mar prario kodo chiko which be kumag to ide mar prario kodo chiko which be kumag tuke for unity as FIFA rejects suspension. NFKF President Hussein Mohamud speaks during a press briefing. At Serena. At Serena. Ritse mar prade koleche por inviche go magtuke de la Ritse mar prade koleche por inviche go magtuke de la Fuente Defense Spain Lord. It's another one. There's another one. Manero sukowie kali chen kama. The South Jo Africa. Kenya no lunga nyaka kod yo Sirkan County ma Kanye. Ma Homa Bay Kisumu. Ma Kisumu. Yes. Oh. Bensudo go Kisumu kadhi Homa Bay la komu mandre. En waziri. Okay. Kisumu ka. I didn't know. Yeah. So Bensuda Mano, I think she has her real name. Something Osogo. So Bensuda no yudo fla. May he rest in peace. Jakom, Agwas. Chumali. Agwas. Chumali. Tiwa mos nyakora mga jong, oka oye wadu, aneno. Tiwa mos nyakora mga jong, oka oye wadu, aneno ka Simon Fiskadwa chando duna matin. Lungan just sadwa word seme. Chando duna matin. Lungan just sadwa word seme. Kachil kolakan Brenda Agenyo anyasubanyana. Thank you. Thank you. Ginyiero motimo Cathedral. Kikbai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida main godo. Kik chuta Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo.
Kachieng' ngeso wayepo chakre sa 2 okinyi nyaka sa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. 663855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde gin kaka wezesha loans, mano hola ma imiyi, savings and credits account, biashara loans, hola mar timo ohala, emergency loans, school fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, membership card, SMS alerts, M-Pesa, call center matiyo seche 24. Tudri kodwa marwa info@kenyawestsacco.com. Machiegni kendo nyakoro Mugajwang' kado ng'iyo ni to piny Kenya chalo nade koni kod kocha kaka e chien matin. Piny maduong' bende en Brenda ne ang'o momiyo kiduoke to ukawo ndalo to kiidhe to mana sechego ochakre in the next few hours to nengo fuel osemedre nyakoro Mugajwang'. So nyaka ging'e ni jo Kenya hinyore momiyo jo Kenya ywak e Kenya ka nono ka ok gihinyre mana diera makende ni hinyruok to jo Kenya hinyore koro nego gi taneno ka mine oting'o atonga gidiyo kama e wuothgi ka to bete apiko moko wuotho gi tiendgi ka giwuok gidhi manyo nyakoro Mugajwang' to kiseyudo matin onego bed ni matin miyudo no piny owacho keto ni e lwasi family ne cannot trace him his whereabouts are not authentic. Mano nyaka koro wapenji ni to kebene ni kanyo. What do you think? I hope he is alive. Jalo nyoche gi kuma garita juma mokalo no wacho no ni dine bed ni en morito jatend piny owacho to do tiyo gi musdol. ODM nyocho wacho no chien kare ni gidwaro kom mar DP. Okay. Chalo gima gibole. ODM. Nda mwananchi. The ground. Adonge giwacho ni pod gichokore. The thing en ODM wacho to ka nitie jatelo mani matek e Kenya ka sani NDP Kithure Kindiki. For the reason that you are saying. ODM dwaro post mar 2027 njurore ne kombe jotelo mawuok Western bende selieko ni mane position magidwaro yo keto Kindiki kama nade to jo Mount Kenya jogo nyocho miyo waneno matek Royal Swiss kane ochuno police mondo miyo bat ya gas e gate kech kidwa donje bura moko luongi
And the Zangonya search, they are also very rowdy. Yes. Gidwa donje. Koro with no kombe mopogore magomi waluongo ni elective force. Akani ng'e moko kuomgi? Ng'eyo kanyo Nyakach, mano migosi Trevor Mbija. Mabene en jafwambo no mar Royal Media Services. Yes. Kanyo romo ma Nyakach mar ODM. Yes. Manyiso ni ene debe 2027. Lakini mamor kano ka jafwambo bedo e komno. Nyiso ni jafwambo can bring that change. That is according to me. Unless they want it for something else. But I think ni change no. Nikech gin gi first hand information about gimatimore ground.